Jalop Jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kwayo jobodaboda mondo mi obed kod ritruok kik gi timbe njore kendo kik timbego donjre e kindgi. Gachagua molose nyasi mar yawo chenro mar tiego jobodaboda ama Nyandarua oyango ni nitiere jo maundu moko ma koro pondo ei sekta no mar bodaboda. Okoni obila bende nitiere kod ting' mar chiwo luor makende ne jobodaboda kendo tiyo kodgi machiegni e kelo lokruok e sekta no mar bodaboda. President Republic of Kenya. When we looked at it, we realized that our transport managers scales. I have told the police that boda riders are not criminals, they are businessmen. Hata kama biashara yao ni kidogo, ni wafanyabiashara. Waheshimike na wasihangaishwe, wasisumbuliwe. Lakini pia tufuate sheria. Let us follow the traffic laws. Number two, let us not allow boda riders to be infiltrated by criminal gangs. Lazima mjuane, you know who is who, and you don't allow criminal elements within your industry, within your enterprise.